watimo ne oganda wa kata oganda mar Kenya en gima duong' moloyo. Wadwaro bet gi sirkal mawinjo yuak mar japiny. Nyando ka nyoro ne pio momoji ahero ka. Ok waneno kata response mar sirkal. Ne nitie gima ne giro mana chiemo odiochieng' achiel. An ka wacho response ok en ikelo na chiemo, ke chiemo dhi chamo chiemo no to kinyi dhi oko. Mach no serumo. To kumi daki. De sirkal wacho ni wasegolo tingni, wagolo contract, waloso dikes. Magini ok chak timre kendo. Mano e sirkal ma jaluo mano telene, kata jaluo en deputy. Do timre. Nikech koro une mo allocate resources mag sirkal. Ung'eyo ni ang'o ma inyo jowa, ang'o ma wanyalo timo mondo wane ni jowa gibed maber. Counties magwa. Counties poko chul ji osara. Dweche adek. To Ruto tie telo sani ma wuoyo kodini. Kama no ber ne jopiny ni wadwaro ng'ama ok chulo osara dweche adek jo county wa. Dhi uru mbele gi Ruto. Tana wacho ni mano ok nyal bet level mar jaluo. Wadwaro ng'at matimo gimoro magero ber mar japiny. To en mana ni wagol Ruto ni. Nikech shida mar Kenya ka, wawach magitiyo maendi, mana achiel kende. Rejwa ni mar Kenya ni, otow gi wiye. Rej motop gi wiye to wiye no en Ruto. Ene manyaka wagole kom. Waket ng'ama chielo. To wan bo abed kanyo, wamany piny. Ogindo ber bane mantiere sirkal. Parone Willis wuoyo maber. To kik rwake mirima ahinya. Ok en mirima, en